Wadhi piny libamba ma Tanzania kama chenro mag ohala obedo kod chochruok na manga tong' mar piny Kenya kod Tanzania e kinde mar rowere mani kod chwang' bang' ng'anyo ka giseyo yiero manyoro ma giwacho ni obedo kod rochni. Nyamburko mag welo matimo limbe kaachiel kod mago machwalo mwandu e kind pinje nochungi kendo chenro mag yango mwandu e tong' bende ochungi e kinde ma wachore ni Jokenya moko ne temo donjo e piny Tanzania riwore kod Jo-Tanzania ng'anyo. E thuolono bende chik makumo wuodhe mag odhiambo nyocha chako tiyo ka odiechieng' ma kawuono kata somo gi tije mamoko ne ok odhi nyime piny Tanzania. Jagoro mongirore migawo mar arita e pacho ka Laktar Omollo ochiwo siem ne jopiny Kenya ma kidek donjore tulo madhi nyime e piny libamba ma Tanzania to chutho e kio mar Kenya kod Tanzania. Ka oloso Mombasa e mano kelo kanyakla jogo manie sekta mar arita, Omollo koni Kenya nitie gi chike to chutho e weche mag ng'anyo. Hatumtaki Idi Amin mama, hatuitaki mboga mboga kwa maendeleo ya taifa letu. Mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Watekaji. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. They are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes, which are anything that is outside the law on the Kenyan side. We definitely will do what the law allows us to do. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life or the businesses that people undertake.